Wachnu mogik e kinde ma bende odiochieng' ma kawuono koro igeno limbe mare ma bende ochako ayanga limbe mar ndalo 5 ochako ayanga odiochieng' ma kawuono e gwenge mago mag Masawa. Geno mari Titus en ang'o? Nikech bende ang'e ni odiochieng' manyoro jofwambo bende nopenje wach mar miriambo ma bende samoro jopiny jotelo mamoko osebedo ka see ni chenro mage samoro gin ga mana mag miriambo. Odiochieng' manyoro en owuon nowacho ni en osegero nyaka ndara e gwenge ma Wamunyoro kama jatelo mawacho ni oriambe wuoke. Bende nowacho bende odiochieng' manyoro ni obiro bedo kowuotho otimo limbe mare e gwenge ma e gwenge ma masawa mar piny Kenya ma oganda ma pacho ka penjore ni oonge kama chielo mododhiye nikech nitiere achiel kuom jofwambo ma bende nopenje ni nang'o mane pok odhi e gwenge mag Mount Kenya, gwenge mag masawa mar piny Kenya chakre dwe mar 8 mar higa mokalo. Titus kwatieko. Erokamano. Adwa paro ne wakili wach moro. Kama no otemo pimo ker, ker Ruto gi ker monosenindo Daniel Toroitich arap Moi. Mokwongo wakili to ok na in ne nyikwa Ramogi Ajwang' te. Ndalo mane Daniel Toroitich arap Moi nie telo, mokwongo ne onge miriambo. Kane Daniel Moi owacho ni odhi timo to otimo. Gik mane otimo waneno gi wang'wa nyaka kawuono. Ineno? Wach mar pesa mimiyo nyithindo e mbalariany noriere tir maber kendo ne imiyogi king'iyo rieko mar nyathi. Ne ok ng'i ni nyathino ni en rieko mar nyathi. Emomiyo jowa wan onagi iwacho ni wan osomo ahinya nikech wan jok mane go buk kendo ne wariek kendo ne wakalo penj mwadhi mbalariany kendo jowa mang'eny notiyo gi pesani mosomo godo. Aya, wach mar uchumi, uchumi ne tin but budget nisomo maber kendo nitiyo maber. Corruption ne onge. Koro kitemo pimo tij tend ker masani gi ker mane osenindo machon, kanyo to kendo koro ok iwacho maber. Aya, japiny mang'iyo wuodh ker Ruto masawa sani mokwongo ng'iye ni kik odhi otiek projects mowacho miwacho ni nochakore chon. Wane meke modwa timo. To gimoro amora ma ja Kenya te dwa neno en ni sani kaber to sirikal ogol oko timo projects madongo dongo. Nikech mokwongo budget kata na pesa midwa tim gigo ema onge. Jo Kenya onge pesa. Onge kaka dang' itim idwa timo project ne jopiny masawa ka kata mana pesa no ema pod onge. Jo Kenya onge pesa ma gichulo go osuru. Koro gima adwa wacho en achiel. Ker ne ber ka sani were gi project madongo dongo kata mana kodhi limbe mare mar piny masawa mondo wang'iye ni to gik manitie be wadhi mbele maber. To Be Titus kiwacho watieko kata mana ka kura. ng'adi, kiwacho ni kik odhi oyaw kata mana odhi mbele gi dongo projects, chenro ma bende mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochako, ma bende pok otieki. Kodwa chako manyien, ma pesa ng'a mitiyo godo? Erokamano. Gima atemo wacho en niya, mane Uhuru ochako, already ne nitiere pesa mane oseket tenge mar timo gigi. Koro ok dang' idhi ichak iyaw gima nosekaket pesa tenge mitimo go gigi midwa yawo manyien ni in koka idwa losogi. Nikech wang'eyo ni project mane oyaw chon jopiny te ong'eyo To geno ma mari gino kaka oseyaw japiny chon. idhi rwake koso idhi rwake maber koso nikech wasebedo kwaneno jatend jotelo mopogore opogore motelo ne limbe mare mosebedo ka dhi e ground kacha. Wang'eyo ni jotend piny masawa mani kode to osewuotho kabisa e wik achiel kata wige ariyo mosekalo. Gisewuotho kabisa ka gisaji ni aa warwak warwako ker. But gima wang'eyo ni joka to ok dhi rwake gi chuny maber, joka ok ni kode, joka ibiro mana pesa moro ibiro tigo mana matin mar oketo sukari gi keto nyanya gi keto kitungu e chiemo mondo chiemo obed maber. Lakini gima wang'eyo ni joka to onge rwako moro maber midhi miye. Kata ka ne ging'iyo nyoro, ineno ka sama nyolor e gari, ji ne thin athina kama ne entie no. Manyiso ni kacha to koro oonge gi ber moro maduong' modhi timo kacha. Odhi mana gocho ni bwana, jok matin mani koda, be urire bere koda. Erokamano ahinya.